in discussion, we can facilitate, we can expand more market for our products from tea, coffee, horticulture, avocados, and all the other crops that we are engaged in. So it is a balanced conversation where Italy is investing in Kenya and Kenya is also benefiting from the market that is expanded in the EU, including from the market that is expanded in the EU, including Italy. Nairobi, Governor mar County ma Kisumu Jack Ranguma. Wacho achiel gi kwedo ng'anyo ka giwacho ni giriwore kod piny owacho mar tero dongruok kaluo, kendo giwacho ni gibiro timo mano mar ne oganda bedo gi lokruok. Jotelogo ne oyuoro mondo mabende no bag kod jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala, kendo giwacho ni duond bura mar UDA nitiere demokrasia kendo dongruok mathoth biro dok kaluo. The parties here are no longer partners, but part of the UDA party and UDA family. We will participate in all our activities, including the membership registration drive and the upcoming party grassroots elections come August. So we've chosen the path of light. We've chosen the path of people who want to make a difference to other people's lives. We've chosen a path that is missionaryship in nature rather than mercenaryship in nature. We have decided, not because of coercion, we have decided to move on, to change our people. But I want to inform you also that our people had moved ahead of us. Our people have moved ahead of us. Tendon bura mar ODM County ma Kisumu koro yango mar biro bago ng'anyo mar tipo diche makinya kod telo matin kende kapoko bag ng'anyo Nairobi tarik 20 mar juma manyien. Jotelo go wacho ni oganda duto mawuok e konde duto kata kuonde chungo bura duto abiriyo mayudore e County ma Kisumu biro molo e boma ma Kisumu inyiso ich wang' margi kaka itayo piny Kenya, gikwayo obila mondo ne omiyo gi arita kwe makare e kinde ng'anyono. Wakwajowa nuwuog oko tete wasewuoyo gi chairman mag constituencies duto tete manyalo chopo Kisumu, kinyo chopi, Friday gichopi, to kochopo tarik 20 to koro wabro time e Kisumu ka, Nairobi kata mane constituencies. Omiyo wakwayo ni Nyasaye otelnwa, girwa ne odhi maber, kendo terwa wachop Kanan manoikonwa. Odiochieng' makiny wabro bedo kod maandamano e Kisumu ka kochakore saa 4 wabro kod saa 3 saa 4 wachako kwadhi nyaka wabro bedo office mar county commissioner ma Kisumu kama wabro chiwe oboke miluongo dho ngere luongo ni memorandum. Chieng' tich abich wigni wabro bedo gi maandamano mar 2 to ko bibede city kende biro bede county ka te. To kendo aneno ka jotendwa moko kata jotelo moko nyoro nyodhi State House. Tadwa wacho ni magi ok en gima obwogo ahinya, nikech magi osebedo proxies mag Ruto kochakore chon, kata kane gidwaro kombe, moko ne dwaro governors, moko ne dwaro senators. Emomiyo nonen gi chon kendo chama noneno gi chon. Emomiyo neno ka Kisumu ka that power that belongs to the people will be taken back by the people on Monday. From Monday, there is no government. The people will be ruling themselves until we instill in power a person we choose. And that person was already chosen in the name of His Excellency Raila Amolo Odinga. People's power!
Wadhi nyime duol mar jodolo mag Jo-Islam Supkem koni ni oganda Jo-Islam duto ikore ne nyasi mar tweyo mar Ramadhan. Omiyo gikwayo tend Azimio la Umoja One Kenya motelnegi kod ogai margi Raila Odinga mondo mi owit oko paro mar ng'anyo ma gichano bago tarik 20 dwe mar adek mar higani. Ka giloso gi jofwamb weche Mombasa, duolno motelnegi kod Jakoma Modhara Kitami wacho ni riwruok mar Azimio ndalo ariyo kende motelo ne chakruok mar kaluoro margi en ng'anyono kidek kelo tungni. Gikoni yo makinde mar rakruok gi midhiero masani omako piny Kenya en kelo winjruok e kind ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. Tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni mtukufu kwa kila mtu, si kwa Waislamu tu. Hatutaki ingie kwenye mwezi huu ambao ni wiki ijayo, ambao kuna hiyo mass action. Sisi kwenda barabarani kuwa watu wataumizwa, kupora mali yao, au watu watapiga makelele na fujo. Na huu katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, twawaomba wananchi wote waachilie mbali mwito wa kutaka maandamano. Na sisi tumekaa kama viongozi wa kidini wa Waislamu, tukaona kwamba hili kwa nini limeletwa wakati wa kuwa bado siku mbili Ramadhani ingie, na ambapo ni mwezi mtukufu ambao sisi kama Waislamu tuutarajia mwezi ule tuweze kufanya ibada. Kwa hivyo tuna wale viongozi ambao kwamba wako katika harakati za kuandaa mikutano hii, twaomba tafadhali, mwanzo waangalie nchi yetu, pili waangalie kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii njaa iliyotupata sisi tunaibulisha jewe, mito tunayo, ardhi tunayo, maziwa yanateremka, maji yako. Kwa nini siyatumia maji? Tuacha mito yote inateremsha maji, tunakaa tungoja mvua. Je, mvua haikuja miaka 5, tufanyeje? Tukae tuangalie Mwenyezi Mungu afanye uamuzi wake. Kwa hivyo ni viongozi wakae chini, kisha pia serikali isikize viongozi wa kidini. Jatelo mag dinde mopogore opogore mapacho ka koro kwayo jatend piny William Ruto mondo mi obed piny gogai mar Azimio Raila Odinga mondo gitim lalruok ewi kaka gibiro tiyo ne jopiny Kenya. Gilero ni yiero ne osetim kendo jotelogo winjo oriw lwedo chenro makelo dongruok ne jopiny ka gikwayo gai mar Azimio Raila Odinga mondo were gi siasa ma giwacho ni duoko piny Kenya chien. Bende gipuoyo jopiny kuom nyayo kwe kata obedo ni gikalo e midhiero mopogore opogore, kendo bende giwacho ni jopiny mondo kik luw siasa ma nyalo rocho dongruok mapacho ka. We ask you to focus the nation's attention to oneness, equity and equality of all Kenyans. It is of essence that you take leadership in reaching out to the opposition to promote dialogue for the betterment of our nation. Let us remain committed to the national cohesion and peaceful coexistence. We need to firmly resist developing solutions, resist political and social leaders who drive divisions and bitterness, and embrace on those who focus on developing solutions for the challenges we are experiencing. Awadwani mondo wawuo kod president kawanyise ni ero osebedo president mar Kenya. Koro president en janyuol kendo president en ogai. Ogai onego bed ni en ng'ato mawuoyo kod jopiny e yor muolo kendo jiwo jopiny mondo bed gimoro achiel. Weche mag go agoko ok kony, weche mag wacho ni gidhi kuma gihero bende ok kony. Onge ng'ama nyalo riembo e Kenya ka, nikech Kenya ni en marwa waduto. Omiyo kama intie no intie nikech jomoko noketi kanyo kata nikech ji noyieri bedo kanyo. Romo makelo kanyakla kaunti za 14 mawuok e alwora mar Nam Lolwe miluongo ni Lake Region Economic Block kata LREB mabino kelo kamoro achiel. Kaunti za 14 moting'o Migori ochakore ayanga odiechieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Romo ni mar 11 itime kaunti ma Migori ka bende en mano madhi ywayo welo mopogore opogore kod joket mwandu kendo yawe ayanga kar saa 8 mar odiechieng' ma kawuono e nyasi manotele kod jakom mar LREB
mabende en gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang'o. E kinde twak mare kod jofwambo kinyi ma kawuono motelo ne yepo ayanga mar romono, Nyong'o wacho ni moko kuom gigo ma gidhi miyo pek e romoni in keto reru kata railway madhi tudo kaunti 14 manitiere bwo riwruok mar LREB mondo mi oket yore mag wuoth obed mayot kendo nyayo tudruok makare. Panels are going to discuss sugar cane production and other activities in the economic area in agriculture. We are going to be discussing communication in the Lake Region Economic Bloc. We have a very ambitious project to bring the counties together through a railway system, working with the India Railway Corporation. We also have plans to have a solar power production so that we can get access to affordable and cheap energy. I want to welcome all the guests, all the member counties, all the distinguished persons to Migori County of this region. I want to appeal to our people in Migori County to be hospitable to our guests and also to participate positively in this program. This Lake Region Economic Bloc, we have certain pillars. We have the pillar of health, and we are looking at Kisii to host certain facilities that would not make, optimum sense, would not make sense if it was made in all counties. We are looking at issues relating to agriculture, and we have also identified in Kisii we are talking about health. In this region here and Bungoma we are talking about agriculture. Erokamano nyakwara Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien ma kagi kacha chope giko mare gi sani kendo tudri gi Ramogi TV koromo saa 1 weche manyien mag duol kod saa 3 weche manyien mag imore kaw kamano. Erokamano kuom kete ka nyinga en George Bati oriti masani. Be ing'eyo ni sabund miti man kod chocolate ni kod omega 6 fatty acids, vitamin C kod magnesium machango pien del mokethore. Nyieno cells mag pien del kendo konyo e bedo kod pien del mayom. In 2011, I decided that I was going